Ulize, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni uganga sijui uchawi, hata kwa dawa, bei ya unga inaweza kuteremka hadi kwa sababu umevaa sufuria kwa kichwa. Sio ni ujinga? Ama ni upumbavu? Ama ni yote mbili? So, tafadhali, jameni, mimi nataka niulize ndugu zetu, tuwache kuwadaa wa Kenya. Ati tukifanya maandamano, tuharibu mali ya wananchi, tuharibu biashara ya watu, tuharibu tuchome lami. Saa hii tumekuja hapa kuanzisha hii lami tujenge. Mimi nataka niwaulize, mnataka hii pesa tunatumia kutengeneza hii lami ati mtu wakuja wakishe moto hapa haribu achome lami? Hawa watu tu shida kubwa. Ile ya sufuria ni kwa sababu ya njaa, lakini sasa unajua sufuria ndio inapikanga. Lakini Your Excellency, we are ready to work with you as our president. Yes. Elections will be after 5 years. And the truth be told, the only thing we want to plead with you, you are the pillar of peace, of unity of this country. Hey! Thank you, Your Excellency. I've seen you have started very well. But be cautious, Your Excellency, that even those ones who will be cheering you, some of them, they want your protection. After plundering public resources, you as our president, I want to plead with you. Cross the country. Jatend migao mathieth Susan Nahumicha osingo matio gi cheno manyien mar okumba mathieth e bwo Weche mar konyo jogo manoyudo hinyruok e much miruti ma 98 e pacho ka. Nahumicha mano ochopo e nyim komiti ma Senate wacho ni migao mare biro choko lipot mathieth ne jogo duto manohinyore mar yango kony ma ng'ato ka ng'ato owinjore onwang'. You can see for yourself. That is what I take for the sleep. This is what I put on my back. I look very normal, but I'm not a normal woman. This is what I use for my pain. We can put together a board that then can look into the issues and review their files so that we know what is the current status and therefore what would they be needing. In the bill that we have put in place, we have a critical illness, chronic illness and emergency fund. Madam Chair and Senators, we are launching UHC in October. These bills are already in Parliament for fast tracking. Because by the time we are launching, we do not want to launch, then when people go to facilities, these things are not in place. Attorney General Justin Muturi sani koro kwayo jotend counties mondo tii kanyakla maneno no ganda oyudo dongruok. Muturi mane lose gwenge mar Runyenjes nowacho ni gwandruok e kind jotend counties thiro cheno mag dongruok ogolo ranyisi mar county ma Embu mosebet kotung'ni kuom telo e thuolo mar higni 10 mosekalo. Speaker machon no bende nojiwo jotelo moyier mondo sir gavana ma Meru e chopo chendo mag dongruok kaka ne gisingo e ndalo campaign. Justin Muturi ne loso kama. You may quote a verse in the Bible when you are not well trained within the context you is misunderstood. I mean, you may not deliver the actual message that is intended in the book. Not that I don't know the book. I know the book, but I avoid making references to this chapter, this I don't know which. No, that is not my vote. Let us unite for the sake of our county and for the sake of the people of this county. That is the greatest tribute we can give to our mentor, Mwalimu Cosmas Kadhungu. Piny owacho dhi chwalo sir ne counties 33 mar bero godo kuonde dak ma ji yuto gi nie piny e chenro mar Kenya Informal Settlement Improvement Program. Jagoro migao mar Udi Said Athman owacho ni piny owacho dhi yango kenge mag bero kuonde dakko mabiro konyo nok mag udi e bombe kanyakla kod chwalo pi maler e kuonde dakgo. Nomedo ni kwan jomodak e bombe ma pacho ka omedore ka kwan mag udi makare to ni piny mokalo. Ideas or what does it share? I'm Sami Njoroge.
We are developing. Our plan really focuses on informal settlement in terms of social housing. We are providing people who are living in informal settlements with decent housing that is subsidized by government. It's already happening in some urban centers in Nairobi, and also by having affordable housing program for the other cadres. KISIP is a national program that is co-funded by the World Bank and the AFD Bank, France Bank known as AFD, and its main objective is to upgrade informal settlements and slums in urban areas. And one of the strategies is to develop documents like this, the strategy, in order to assist counties and other urban areas to upgrade informal settlements. So that is how KISIP is coming in. It is funding the preparation of this strategy as one of its mandates. Yeah, we have 33 counties that showed interest to work with KISIP and qualified. But the strategy itself, because this is a national issue, informal settlement, we are opening it up for all the counties. Jatend migao matuke Ababu na Mwamba ojiwo rowere mondo ndikre kar romgi mondo migeka hola mag sirikal kaka Hustler Fund e kin mamoko. Hola mabiro konyogi e yore makelo hala kendo biro miyogi thuolo mag tije moloyo tije mag andika. Kanoloso e nyasi mar yawo ayanga chenro mar Plug Mtaani kata Vijana to Investment, Ababu nojiwo oganda mondo donjre e pur kod ohala kendo giwere gi rito tije mag andika ka dwarore ni mondo rowere olos thuolo mag tije kokalo e yor ohala. For handling materials for so what we call Mr. Kilonzo. We did come together and launch this program, Plug Mtaani and Vijana to Invest, an initiative of Kenya Investment Authority that will challenge the young people to come up with ideas that can be supported to grow, to be enterprises that will then attract either funding through domestic direct investment or foreign direct investment. Today, we are almost a net importer as a country, yet our young people can engage in simple manufacturing processes. Why would we import, for example, crisps? Something that our young people can engage in. Because the path of life was pretty much set towards finishing school and getting into employment. But the world has changed. Even the world of the workplace has changed. And we want the youth of Kenya today. We want the youth of Africa today to be more than just seekers of employment. We want the youth of Kenya to be co-creators of employment opportunities. We want the youth of Kenya to be entrepreneurial. This is an all-inclusive program that aims to give broad-based empowerment to the entire country without leaving anyone behind, with a very special focus for the youth of this nation. Komiti mochung'ne aguch omenda mar CDF e kachung'od bura mar Arieda ochako chenro mar loso mise mochung'ne aguch omenda mar CDF e kachung'od bura mar Arieda ochako chenro mar loso mise mag tich mabiro tayo higni 5 mabiro. Kane olose romo ma jokanyo e sikund secondary mar Uma e Arieda, jakom agulu mar CDF Migosi Michael Omino nowacho ni chenro mar keto tim aguch omenda no e hika 2023 nyaka 2028 biro rango ratiro chenro duto momenda no onego maki kendo tigodo. Chenro momenda no geto tiyo godo gin kaka mago mag somo, arita kwe kachiel kod bero chal mar alwora. Maneja mochung'ne omenda go e Arieda Kennedy Chacha nolero ni nitie chenro mamoko mapok otieki manyalo kawo $16,000,000 manyaka tieki mondo mi ochake manyien. Notene ga pesa mamoko e kachung'od bura mar Arieda manomedo wacho ni tieko chenro no biro kawo ndalo 60. Kod higni 5 mabiro godo gin gigo ma olure gi dongruok morie korka sikunde, gigo malure gi dongruok morie korka arita mar kwe, gigo malure kod dongruok morie korka tuke mag ojende,
to gi gigo malure kod rito alworawa ma Rarieda constituency. Wan gi program mar training of PMC, Project Management Committee, waro ni mondo wa train gi mondo ging'e ni kosemigi pesa, what will happen after that? Ang'o ma gido onego gitim? Koro mano wachano ni immediately wayudo pesa, wabro train gi mondo ka wamiyo gi pesa, then ging'e ni gin gi committee margi mar PMC, the procurement process ma koro gidwa timo, kaito picking of the right contractors, nikech contractor madwa timo tijno nyaka bed ng'ama osetiyo tije machal kamago, kaito nigi good record of works. Process mar loso strategic plan biro konyowa kabisa, nikech namba achiel ne process ok bi weyo en project ma osechak chien, nikech this process kawo duto project manito kawo chien iketo gi mbele ai kureke ichako timo maburo luwe. Osiptal maduong' mar Kenyatta University Teaching and Referral Hospital dwa chako chenro mar bero mar nyarogno. Gino mabiro konyo oganda ma pacho ka kuom tiyo gi omenda madhi miyo thieth goeko kar dhi miyo omenda e thieth goeko e pinje maoko. Kaluwore gi jagoro mar board mar osiptal no Olive Mugenda, igeno ni chenro ni biro chakore e kind dweche 6 bang' ka giseketo gige thieth go osiptalno. Mugenda ne lose kinde manorwako masinde mag thieth manengo gi romo siling $36 kawuono, ka masinde okelo fungruok ne ji mokalo 100 manigi tuo mar nyarogno. Masinde okoro kelo kanyakla kwan masinde mag luoko nyarogno nyaka 35 ka koro jotuo 200 biro yudo thieth odiechieng' kodiechieng'. Over 200 patients per day in our renal unit from 100 patients that we were able to serve previously. This financial support not only underscores our shared commitment to the government's universal health coverage, but also exemplifies our dedication to improving barriers to essential medical treatment. We have had a very big need for performing dialysis, and we have not even been able to meet the demand. So with these new machines, we believe we shall be able to serve more Kenyans who are looking for the dialysis services. And the fact that we have more machines now, what that means is that we are going to increase the number of shifts. So if you are doing 2 shifts, now we'll be able to do 3 shifts, so that as many patients as possible can benefit from these new machines. Moko kuom jokanyo mag jodong Luo owuok oko ma siemo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kendo kwayo mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar tiyo ne jo Kenya. Kaluwore gi jodong Luo James Ayaga, Rigathi Gachagua omako jatend piny Kenya William Ruto mafuanda kendo okomiye thuolo mar timo tije manomiyo yiere gi jo Kenya. Jaduong' Ayaga bende umnone wi weche mag athwe mag Gachagua osebedo kawacho en kaachiel gi jotelo mamoko mawuok masawa mar Kenya. Nomedo wacho ni Rigathi Gachagua en ohinga yore mag jatend piny Kenya William Ruto tiyo godo e manyo kwe kind jo Kenya. Kenya marwa duto and joluo nyaka be respected. Be respected kabisa. Awuoyo kaka ugai mar oganda Luo ni wadwaro ni kaber to Gachagua ng'eni deputy ok en ker, ok en president ma Kenya. President ma Kenya en Ruto, and omi Ruto time mondo okony jo Kenya. To ka en ng'ama everything ma Ruto any approach ma Ruto make to neno mano wrong. Mano koro kaka oganda ogeni teme Kenya, we shall come up, wabiro join hands mondo koro wanyisi Gachagua ni wasedak e pinyni mohewe. Na kamano koro wadhi e weche mag tuke seche gi eki, nikech ng'eni kiny en giko dira.